Kapod wane motende kod weche mabende ng'iyo chal mar arita mag oganda katende kod chal kod lwasi kachiel kod weche mag alwora. Moko kuom jodak mawuok e gweng' ma Alara e ward ma Kajule kaunti ma Kisumu koro dak kod luoro kaluwore kod sienyruok mar lowo kinde ma koth kata midhiero mar koth nitie ka gikoni ma ikelo kod wach mar kunyo kuoyo ma timore e alworano. Jodago wacho ni midhiero no osemiyo ji odar e miechgi kama moko bende utegi odong' ka oliero. Millicent Adhiambo nigi ler. E gweng' ma Alara e ward ma Kajulu Kisumu East Sub County, picha mako ka sienyruok lowo weyo kamiere dong' gunda, ute moko oliero ochiegni lwar, picha mako wegi ka chunygi omoko. Kata mana liete jomotho bende okotony, moko oula oseywero ka moko odong' ka odiedo. Yiende mopidhe pacho bende tero lemb geno kod kuo. Moko kuom jodak goyango ni mao ji 10 osedar ka joma odong' to dak gi luoro kaluwore gi midhiero makamano mar sienyruok lowo mabiro kinde koth nikech wach kunyo kuoyo gino manyalo daro gi sa asaya. Gima osehinyowa kae en kunyo kuoyo mosebedo around this area. King'iyo to kak mantiere kae ji moko osedar, around 10 people osedar. An ochopo kama dar kuma dhi dake tama nikech kata tokwa kae ne ntiere ute to jogo sadar te mane ma ira dong' ka liero. Ya malo kuma na kunye kuoyo to olodhe to muko koro midhiero makowa nikech koth ka chwe tin gi luoro kendo dhi mukore mochop nyaka kanye. An gi luoro saidi. Koro wambe gini otamo wang'wa nikech an to dong' mana matin to chope i dala. Osechope e tie ot, pi bende wuogi piny e bwoye kamae. Gimedo ni yore wuoth, ohala, pur kod yore somo bende koro orochore mokalo. Gino magikoni kelo gwandruok e kind jogweng' nikech loko miere ji apaya. Oseketho yore, osemuko udi, osekelo insecurity, omiyo kindwa ok ber nikech ji sik gwandore sate iyudo ka ng'ato wacho ni ng'ane mok dwa na kuny lo, ng'ane mok dwa ni ng'ana kuny kuoyo. Omuko nyaka ndara masani onge kaka jok matimo biashara, nyiso ni nyaka tigi pesa mang'eny koka gika chop nyaka e dhot. Nyithindo ka dhi skul ka ginyalo luwo ging'ado ute ji. Gitelo ni temo margi mar kedo kod midhiero no kokalo kuom pidho yiende, rabolo e kind okenge mamoko bende gore Lwanda nikech oula mamedo sienyo lopegi kinde koth. Wasatemo pidho nyaka yiende, rabolo, gogada otamore gi lumbe manyalo temo konyo lowo. Kobiro sienya kendo. Koro osatamo oingo tekro mar dhano. Sani an rangaya ok anyal kale. Aketo lowo gi gunde to kanye ma lori goe luorore. Kogo gom to kanye mogoe. Kosenyono gi onge kendo pi oula biro chak kethogi. Ok anyal bet gi rangach malong'o. An gari ok nyal donje dala na nyaka sani. Kwayo gi ne sirikal kod duol mochung' ne rito alwora NEMA chalo kamae. Liete be pi ywero. Koro wakwayo kuom ng'uono ni mondo sirikal okonywa olosnwa yo. Kata kibuga gi maram, gibugnwa kata kiketo kite kata kiketo gabion. Giketi wasetemo mwanyalo to tamowa. Kata ng'ato tuo, onga piko manyalo bire dala ng'ato matere osuptal. Koro wawacho ni ya jowetena sirikal konywa uru. Waleo kuom pi. Tan kumina nan pi osedara didek. Masani apango. Onge kaka konyra. To chifi wagi richo. Kitero ne ng'ato, kitero ne chief ni bine kaka kacha konyore dhi muko na ot. Chief ko biro ni osetiel gimoro e lwete ni ng'ato ka kunyo puothe to wawe okunya puothe. Kalo konywa ochung'nwa wach kuoyo ni mondo konywa ndeche wagi olosre mondo wayud kaka nyithindwa nyalo dhi skul, biashara wadhi oendelea maber mondo wadak gi kwe this around. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Alara Kajulu, Kisumu County.